freedom of speech. But bende wan gi gimiluongo ni incitement. There is freedom of speech momiwa e katiba. To chik ka chik kata ratiro ka ratiro manie katiba nigi limitations meke. E ratichi mar freedom of speech no ok oyie ni peddle hate speech. Koro kwang'iyo reckless talk ni tiere gik moko adek manya kwang'i. Direct incitement and a criminal offense. One gi gimiluongo ni reckless speech. Reckless speech it can be a criminal offense kata ok onyal bedo criminal offense. One gi hate speech. Hate speech and criminal offense. Kaso one gi offensive opinion. Offensive opinion is not a criminal offense. One gi political statements. To koro ma jogi osebedo ka wacho gin mane kidienje ma mopogore opogore miwachogo? Nitiere gine kidienje mopogore opogore. Nitiere ma ilongo ni offensive opinion. Ma can also border incitement. Kopo ni wacho ni wabro deal kodu, for example ni gine ma otimore 2027 chanen mana birthday mabiro cha mano en incitement. To ki wacho ni wabiro nyaka dhi 2 term, mano is a political statement nikech oken back to the constitution. The constitution is very clear ni every presidential ngata mabedo president nyalo bedo mana president in 2 terms. Other than that, nyaka jopiny sanction that through amending the constitution to allow for more than 1 term, and it's a vigorous process. Koro weche miwacho ni of political statements gin statements ma should not be given primacy. Ose wach gi chon ok gin kawuono kende. And gime nyaki ng'e Joyce ni e politics ka bende nitiere jok moko ma nikodi to gitiyo ne kambi machielo cha. Ineno gi mana ka weche osebido matek. A good example in 2022 elections, Sabina Chege nowacho ni gibro kwalo kura, right? Nikech ne gin e deep state. Inyalo paro statement ailano. No kwal ni agwambo kura. Nokotimore. Sani bende ineno ka women rep cha bende wacho ni gibro timore nade. Mago are offensive opinion ma have no place, and they do not even amount to incitement. Gimachielo nyaka ochako ng'e kendo ni just in the spirit of ni jok matiyo kodi nyocha ka ne Addis Ababa iyudo ka ng'at manyocha tiyo mancha Raila keto e ofuko kabisa e yuothe ne Njoroge. To Njoroge no king'iyo jok mo associate go gin jok mane ndiko messages e mbui mondo kigone Raila kura. Kata sani kinyalo neno kako wuoyo. It tells you ni nitiere jok moko man kodi to gionge kodi. Ang'o monego tim ka nitiere incitement kata speech marach. Nitiere national cohesion ma otele gi Kobia. To nitiere osiepna moro mabe was my student milongo ni Wambui Nyutu wakili. Wambui Nyutu is the vice chairman of the National Cohesion and Integration Commission. Momi teko mare timang'oa ng'iyo ni gidoyo weche maricho miwacho incitement gi summon gi nyocha gi summon Gachagua tamore dhi to Wambui Nyutu achiel ni emanyo nigi Gachagua siato kendo kineno pichni tetete ido ka Wambui Nyutu wuok kendo moso ji kendo seche mag Gachagua wacho 1 term wacho weche mag tribal wacho ni the greatest enemy mag jo-Kikuyu gin Kimani Ichung'wah kaachiel kod the former CS Mwangi Kiunjuri. Ng'ama ne kanyo en ng'a? En Wambui Nyutu monego duogi oluong ng'a? Oluong Gachagua mar incitement kata mar nikech mano is direct incitement mar jogi against the community. Koro how do you expect ng'at machalo kamano mondo mi ochako luong obed gi audacity mar kelo mar ensure ni weche mag hate speech gi obed dealt with. Koro gima dwanyisi Joyce, the constitution is very clear on the terms of the president. The only way you can get a president out of power and through voting him out in a general election or
impeaching him kaka koro Gachagua no mi half term cha koro kopo ni president bende uneno ka ok dhi kodwa maber gi weche mosewacho ka, there is a constitutional mandate, unyalo dhi ukel impeachment motion obed supported mondo ogwe oko, but moro mar wacho ni wadhi keti half term ni wadhi state house cha, macha is incitement. They could also border on offensive opinion. But gimanyaka gimakoro na support Charles Owino even in his absentia ni oyienwa ng'anyo kabisa article 37, but okoyienwa bedo lawless. For example, kiwacho ni this state house kata in king'ie jo ing'eni mana gimomiyo kata ka last time ineno ka Mugonyi ne ochungo media iyudo ka wacho ni koro wadhi ewachegni chopo state house. Mano is just like it tried to mobilize these guys using the media mar breaking the law. Tokagi break the law, there is that proportional article 244 section 244 of the constitution, section 26 of the NPS wacho ni nyalo kelo response to response ni seche moko nyalo kelo to gima nyalo wacho ni wakungie uru dhowa to wan kaka onagi bende koro ningo ang'e ni what is it that is good for us as sirikandni nikech the moment ma wan as sirikal we also need to support that government, but some support this government, you support it to an extent mok ni support violation of human rights. Managi the jatend ODM kata the former prime minister kata any person manicod best interest mar this country should call an evil ginyinge ma okomie nyinge machielo to kuonde ma president otime maber big on ethic to weche duto mino jo wachogi mago are just political statement, they are offensive opinion and they do not amount to directing